CD ma Nyamira Nyakoramogi wadhiane gwenge ma Muhoroni kama jodak ma Limtidi kod Nyando i Muhoroni Koru Ward kwayo sirikal mondo owuog oko mapiyo olosnegi apaya mawuok Slota nyaka apaya ma Sami Onyango ma sani osehinyore modiyore kendo ok nyal kalore. Ywak bende nitie e wi rach mar ndara ma Koru Bible Stage nyaka Ochoria ma nyo kata nyumruok mare mar olalo omiyo apayano koro ok nyal luwore. Millicent Adhiambo Nyakwaramogi noluwo wach kethruok mar apaya e gwengego kendo mae ripot mare. E ward ma Muhoroni Koru e sub-county ma Muhoroni, midhiero mar apaya koro gore rude ne jodak makono. Mae chal mar apaya mawuok Slota nyaka Sami Onyango e gweng' ma Limtidi ma sani lowo osienyore kendo jok chodo apayano tok koth mapek mosebedo kachwe higani pacho ka. To bende mae chal mar olalo ma Kanyumba e gweng' ma Nyando mane koth oturo monyumore higa achiel mokalo, gino ma oserocho wuoth e apaya mawuok Koru Bible Stage nyaka Ochoria. Jodak maluorago koro yango wich bar matamre gi nono ma sani onge mar apaya e gwengego ma Muhoroni Koru Ward miyo gi e ngimagi ma pile ka pile. Yo rach kata kama waluwo onge. Ka koth ochwe ok inyal dhi kata e chiro. Ka koth ochwe ng'ato nigi nyathi madwa tero e klinik ok onyal tero nyathi e klinik. Kane kanyo nosemukore, ne wa hope mar biro mondo waluw koni kuma wachung'e ni. Koro Slota Sam Onyango Road ni ema koro nwaluwo. Koro higani koth nochwe maduong' manobiro mochako muko ka. Ndara ni rach. An sani otama nyuol nikech adhi nyuol tadhi lukanyi ka iye odong'. Yo rach. Kaeri kata dhok nyocha waseyang'o ka ka otur ka. Konyumo dhiang' mar ang'ongo pok watieko kata ring'o. En chandruok ma okwako kendo rocho somb nyithindo maluorago nyaka yore mag ik ne jogo mosenindo. Kaendi go sani ok wanyal kata nyithindwa kaka dhi dhi skul ok wang'eyo nikech ndara omukore tung' to tung'. Nyithindo dhi as early as sa 11 ema giwuok e mier. Koro wahofia ni ngima nyithindwa manyiri ok ni kama ber nikech ndara ma gidhi luwo kata mana kanyo onge kaka ginyalo rire. Maiti olewo kae ni muchari, nye wachulo has. Ma wachulo nyaka bil mar muchari, kaka maiti bi onge, ang' nwating' maiti e tokwa gi punda. E wi mano, kata mana nyidendi ma gweng'no ywak ni rach mar apayago sani riambo negi jogo madwa ni omak badgi e keny. Sani orach ma kata or ne dwa nyuoma to cho ogomo dok gi dhok. Jalangi ng'eno ong'iyo dak kuma ndara bere, lakini wan kae koro ne ochopo koneno ka ndara otur ma kata kaka dokal gi dhiang'. Ogomo gi dhiang' odok go ne ang' ne nyuoma nang'o to ndara to rach. E kinde ma ywak ma kamago medo mienjo, jodak ma Muhoroni Koru Ward, ahinya to jopur niang' magologa osuru mag ses mochung' ne loso apeyni, koro seyo sirikal, ahinya to jotelo mane giyiero kuom loko negi tokgi nyaka ne gitergi e lemo mag siasa mopogore. Wan gi niang' e area ka ma sirikal kawo to ng'ado usuru monego losogo ndara. Ing'ado usuru go tisoyo ofuke ji. Yiero to ok adwa wuoye nikech joma nwayiero ninde klas te. Kwayogi ne sirikal chalo kamae. Koro wan wadong' e diere ka to onge kata wanyalo kalo kocha ok wanyal kalo koni ok wanyal kalo. Daraja no ubiro neno kaka chalo. Ok wanyal dak kama wan be wan jo Kenya yawa. Konywa uru. Watero ni mondo ukonywa. Wakwa ni mondo ukonywa ulosnwa ndara ni. Onene kata meaningful moro. At least dhok ok nyal dok. Mondo nyuomwa, mano ok nyuol niwach ndara richo. Senator marwa nwa mondo kwagoni kura. MCA marwa in e ng'at mantiere kodwa machiegni. Wanyalo bedo gi midhiero kata in butwa ka. Bi mondo ikonywa. Mana kaka nying gweng'ni ma Limtidi. Midhiero mopogore bende ogoyo Limtidi kuom jodak makae ma koweyo midhiero mar ong'eche maduono keyo e puothe. Apaya bende koro ng'adogi kod ngimagi mapile kendo koro gikwayo mondo sirikal owinj ywakgi mapiyo okelnegi resruok kokalo kuom loso apaya mondo ngimagi odog e wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni Koru Ward, Limtidi, Kisumu County. Koromogi iwinjo ywak mar nyithindo manyiri manyo ogeno ni Disemba ni nyaka ne gidhi kamoro. Koro e gwenge ward ma Koru